ni mago moko kuom lokruoge minyalo timne anti-corruption law, man amendment bill mar higa mar 2025 mar mondo mi omiya ni EACC duol kata teko mar medo kedo kod mibadhi e pacho ka. Mano to adu ber maber, but sani kata sani Joyce pod nyalo dhi court pod kidwaro luwo ng'ato kawo pesa isime pod oyiene teko onyalo dhi court nyalo miye order, onyalo luwo sime no oyudo ka pesa nodonjo. To ka chik no bed migi do bed case mar ariyo, chik mad migi duol madupo ka wayude geno en no migi duol mar prosecution. The ODP or delegating the powers moko migi teko moko nikech gima timore Joyce en ki investigate a case ai ng'at ma dhi prosecute ing'e ng'acha kubi ng'e the depth of the case kaka inende investigate en se ko prosecute kich odwaro un katie conflict moro or ng'acho dhi ire to any man go power koro ng'e in iso wuotho bitimo investigation biketo case ni koro ko dhi court kacha to oyoduoko ni files moko se ko ng'ama prosecute en ng'ate koro in prosecution be dwaro ne I understand case ni matut to se moko be dhi to pod ng'ano mi case to poko yudo kor case ni makare koro ko dhi court to yot mondo case ni se ko pod piny nikech koro ma duol teko ni komiyo gi bed maber. Mar ariyo gi monego migi Joyce en onego medgi pesa mar recruiting staff ai gibed gi investigators moromo ai court bed gazetted anti-corruption court onego bed gazetted mang'eny nearly every county onego bed kod anti-corruption court nikech okido nisego kada komaki Siaya to gik mege mibadhi itero mana Kisumu ido ka onge magistrate ma obedo gazetted manyalo handle wach mibadhi koro gigi bende seche moko rocho wach mibadhi koro ji duto ong'e mibadhi en way of life to kirango kaka mibadhi oso rocho ratiro mag ido kanyo report mono tim ga African Union nowacho no joma rowere mibadhi rocho ngimagi moloyo gimoro amora nikech ido ka in ng'ama miyo madwa dhi kata kidhi uso gimko chiro to ng'ato goyo suru mang'eny makare so kido in gi nyithindo mondo kony koro ngima ma nyathindi rochre joma nyithindo mondo dhi school kuonde mang'eny ok dhi school nikech mibadhi omiyo jopuonj kawo pesa moko makare koro mani mibadhi rocho mibadhi miyo ng'ama miyo se ko toyo stol ko dhi konyre nikech ng'ama dwa no thiedhi cha dwaro ni chule gimoro ka gino onge to ibiro luso ngimani koro mibadhi ni gik mang'eny mibadhi miyo kata ng'ato yudo kata kipenjo ng'ato kata ng'ama siko riembo ndiga ni chal na yudo ka nyathi mariek to ng'ato ne dwaro pesa moro mondo eko donji school or ni dwaro yudo uniform no med beche koro miyo nyathini ok nyal donjo school sama dwarore so kido in ng'ama idaki odi to odni simo ko ng'ato ng'ama duong' moro so dhi boloso gi joka lands boka oloni kikia koro idaka mondo chiemo biro to goli lopi to witi oko ten go pesa to tiyo gi police koro mibadhi oso miyo jo Kenya ema kata conflict mineno ma ji gore goni mamiyo ji monre en mana wach mibadhi koro mibadhi ni nyakwa kedgo yo matut kech mibadhi tuonwa gik mang'eny mibadhi tuonwa ji bedo mamor mibadhi tuonwa ji dak makare mibadhi tami yudo ratich kaka ja Kenya. To mana kiwacho ni mibadhi makamano winjo be ni kedo godo e yo makare. To par ni report mane EACC ogolo odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka chal mar report makamano mit bilie ma ichiwo ema notelo kod atamalo 36.8. Nitiere kod tiyo arietha kata tiyo marach kod omenda mag jopiny. Noluwe kanyo kod atamalo 18.7 ka timbe anjao kuonde tich nitiere kod atamalo 13.4. Wechegi wuoth mar kedo kod mibadhi ni owinjo bed ni en nywako lwedo mar ng'a nikech adira EACC to temo nikech kuom lipode 4,183 mosechwali nitiere 1,846 ma inono kwan pod ni piny ahinya kata kamano giteme ahinya te weche gi mago mag mit bilie kata winjo bed ni waseyo gwang' to waseyo gweno kaluwore ni mit bilie ng'at achiel kende moko nitiere ng'ama gole to nitiere ng'ama kawo